Non-partisan meeting. We will then set agenda for a comprehensive consultative forum to bring leaders and stakeholders together. Unity is power. Discipline is strength. May the good Lord be with you all. Atemo wachonu niya, ni e piny ma wantie ni, e Kenjwa ka, ok wan welo, ok wan welo thurwa ka. Wan gi right ma marwa, e kona ma marwa kaka joluo. To akwayo jotendwa mag siasa, wan gi Profesa Nyanka, ng'ama riek, wan gi Orengo Nyatieng', wakili mabor, wan gi Dr. Oburu Munyalego, an economist manyocha jopati obedo piny moyiero mondo okaw kar Raila. Wan gi Gladys Wanga, mama maber ma min Luo mana ma nyar Wang'aya ka. Wan gi Omolo, nyadundo wuod Kar, Ochilo uchiel wi okey. To aneno ka weche dwa wuok e konde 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 ma ok ayiego. Akwayo jowagi, kata nyithiwagi, kata jotendwa mag siasa gi mondo obed together. Awacho kama ler godiochieng' ma kawuono. Asewuoyo kodgi, asewuoyo gi jomoko separately. Ok kaka wabet, kaka abet gi team mara, ma to team mara machien kani. Asetemo wuoyo gi jowagi. Kiwuoyo gi ng'ato to ng'ato chiko ku. Kiwuoyo gi ng'ato to ng'ato chiko ku. To adwa ni mondo gibed together. Nikech piny ni iyako. Koseolo dhok e lum, dhok chiemo achiema to ka giromo to gidhi modho to giduogo e nindo. To mar jowagi, rieko gi gidwa dhigo kanye? Jasi wasigu moko donjo e iwa ka, odonjo ei nyithi Luo ka, nyithi Luo motelonwa gi. An aluongi ni nyithindo nikech akuongo hika tinde ng'eny. Ka tinde abe gi higni 89, adong' gi higa achiel achop higni 90, tinde onge ng'ama rom koda. Akwayogi mondo gibed together. Akwayo Dr. Oburu, akwa Orengo, Gladys Wanga, Ochilo Ayako, Mbadi, Wandayi, kod nyithindwa ariyo kende mwaneno nyimwa ka. Waneno Dr. Omolo, a very good character. Aneno machielo mana Uyoma Oluga ni e health. To ka wang' gi kere ka chietho lith, nyithindwa ma bang'wa gi, wang' oyud tich kure? To gin ma gin gi pala miyudo go tich. Omiyo akwayo jotend siasa, jowa motelo e siasa, ok abi wachonu tarik, ok abi wachonu tarik, to be ok abi kuong'ora, to abiro luongogi, achiegni luongogi, kata aseluongogi sani to ok ung'eyo. Aluongogi mondo abi kodgi piny, nikech sama wuoyeni, an e duond Luo. An e king mar Luo, mowir gi mo mar Luo, nowira mana gi mo Luo ofafa ka. Ni mondo atel oganda Luo. To ok dang' aher telo n'oganda mobam. Dang' aher telo n'oganda moriere tir. Nikech wadwaro ni kwachiko Ruto, Koburu obedo piny, Kanyango obedo piny, to Orengo obedo piny, gi tim ma giyiero duto mag siasa. Kata koro wang' gidhi yalo mana gidhi yalo gi Ruto mana Dar es Salaam, kata gidhi yalo mana Entebbe, kata gidhi yalo mana Ethiopia, to jaluo dhi gi duol achiel, ok duol ariyo. I hope members of the press, you are listening to what I'm saying. I've read it here in English, I'm now translating in Dholuo. Mondo uwinj malong'o. mondo gino owuok kuom malong'o noganda Luo dhi kanye? Caleb Ling ono winjo ni olali. Awacho gi maler kendo awuonu maler ma kata un gi winjo da winjo. Wanyiero ok kal moro nyiero. Nyithindo nyithindo TikTok. Weuru weche moko muneno mowuok agaja king'iyo gi kata gigi tinde kadwa ng'egi kaka gidhi nyime to aneno ka gin gik maricho ma ok bi konyou. Aywak aywak kaka ker mar Luo. Bedu kanyakla. Mano olali Caleb. Caleb. An gi jo press, an gi jo press. Weya weya, weya golo lali. Ma ywak ma ywak godo. I read it ka muwinjo ka mention nying jowago. Nying jowago aluongo maler. Professor Nyang', Orengo, Dr. Oburu, Unyalego. Oburu sani ma koro omako wi rwath. To akwayo jowagi mondo ofung Oburu mkono kik giwe loose gibed tiende Raila oseyudo yueyo kata dang' waywag machalo nade kata dang' waywag waywak ma waywak ma ywak lokre remo ok wabi yudo Raila. Raila biro wuok mana kuomu ka Raila biro wuok mana kuom jowa ka ema nyathi moro biro wuoke mana ka Raila nowuok kende ochalo kobuolo ung'e ni obuolo obuolo en gima yom yom to wuok kata e kor ot kowuok awuoka ng'ato biro wuok mabiro lidowa kisiasa to an to sani alidou kiweche mag pinyni alidou kiweche mag pinyni mag piny Luo ok adwa ok adwa moro awinjo ok adwa Luo bam adwa mondo joluo oriere tir ng'ama obam to piny nonene ng'ama opogore gi oganda Luo piny nonene paruru kuma ne Luo wuoke Luo wuok Luo nowuok Ethiopia Ethiopia kucho kidhiye tiyudo mana Luo kamoro amora en jaluo koro apil kata ne joluo ma oko un jondiko ndiku maler joluo modak Canada joluo modak Amerika joluo modak Uingereza joluo modak Israel kata ma Zambia kata ma Tanzania gi unite uneno ka Israel is a very small country ung'e ni higa 48 nidwa kelo jo Israel malo winandika be ung'e mano 1948 1948 ne ok aduong' kama to riekona to ne ng'eny nyaka sani to uneno kogolgi motergi mana kucho to kucho gidhi gimako gi rieko kendo giriwore ka gimoro timo ja Israel achiel sani to man Soviet Union ong'eyo to mana ma London ong'eyo to ma kuno ong'eyo ni gimoro mako nyawadwa akwa joluo mondo obed kamano joluo makre kamano erokamano.